City to tiyo kod tok teko. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Molo Jo-ohala 200 biro chuno mondo omi ochiw thuolo e apaya ma Makina-Olympic e kar dak ma Kibra ne chenro mar gero apayano machal mare sani rach. Jaod bura ma Kibra Peter Orero kod boda kata bad migawo mochung' ne gero apeyni e boma kura ne otimo limbe e alworano kendo chiwo ndalo 14 ne jo-ohala mar wuok e kuondego. Jofwambo marwa Eric Owenga nitie kod mathoth. Maloyo jo-ohala 200 gi apayani koro paro kama gibiro dhi jotie mar timo ohala magi tok ndalo 14 kawuono. Maeri tok jaod bura ma Kibra migosi Peter Orero dewo jodak ma Kibra mosebedo kanjo matek mokalo kalore kod rach mar apayani ma Makina-Olympic ma bende gie sani kod buche modhuro kendo rocho yore mag wuoth ahinya to kinde koth. Shida kubwa hapa ni drainage system. Watu wengi wamejenga juu ya drainage system both sides za barabara. Saa ya kwanza lazima hawa watu wakubali kutoka juu ya drainage system. Na tunasema hiyo ni lazima. Apaya ni mani lwet bad migawo mochung' ne kongo apaya e thuruka mar kura biro yudo sura manyien tok winjruok betie e kind jo-ohala gi piny owacho kokalo apis jaod bura gi tend jo-ohala gi. Wan gi stakeholders mata. Koro wang'iyo ni to barabara ni ere kaka wanyalo time mondo obed gi suluhisho mogik. Omiye mwuotho ka wabiro wuoyo gi jogi, wabiro luongo leaders mondo ka contractor donjo ka to donj maonge mabishano, odonjo tima yot. Mondo tijni oring piyo nyaka gimiwa nafasi ma mondo wawuo kodgi, wadhi wuoyo kodgi, wadhi timo public participation kodgi. Mondo mheshimiwa oketgi piny mondo nyisgi chenro ma tich mabiro mbele kai. We will treat each section according to its own needs. A section that has dilapidated a law we need to rehabilitate. Kara kodok on jo-ohala malwora ni kod to ewi chenro mar darogi to pod gisiro lwedo kongo apaya ni to mana kalore kod dwaro mar chik. Pamoja na kwamba barabara inatengenezwa na barabara tunaona ni bovu, watumie njia ya kibinadamu ijengwe vile inatakana, kuliko saa yote tunaondolewa inawekwa rami ya juujuu inang'oka tena. Na before that 14 days watupatie, hata kama ni mwezi moja mtu anjipange. Hata wakiongea na engineers, hii barabara inajengango tukiwa hapa, wakitaka wanaweza kutengeneza tukiwa hapa. Seche magi ikre mar wuok e kuonde timo ohalago e thuolo mane omigi mandalo 14 ni gin gi ngeno ni gibiro chopo e winjruok makare ma onge ng'at ma ibiro weyo oko. Tunaambia wale wako hapa kwanza watoke, tutengeneze barabara. Kama kuna mahali itapatikana ya kuweka vibanda, hiyo tutaongea baada after hii barabara imetengenezwa. Bwana Orero aonea watu huruma. Inaweza tuongee na engineer ni sehemu gani itakuwa inatengenezwa, tunasongesha kidogo, wanamaliza hiyo area hivyo namna hiyo. Sisi hatuna mambo na kubishana, maana tunajua umuhimu wa barabara. Gimakoro iritoneno en ka bende jo-ohalago biro wuok gi muolo kaka dwarore mar chiwo thuolo ne bero apayano e yo makare. Bang' ndalo 14 mabiro biro chuno jopiny kaachiel kod jo-ohala mo ogedo machiegni kod apayani mondo ochopi winjruok kod telo ma kaunti kaachiel kod mano ma piny otima malo kaka ibiro los apayani ma kinde mang'eny osebedo ka kelo gonyo ni jowuoth mawuok e town kochimo Kibra nyaka yo madhi showground. Eric Owenga, Ramogi TV, Kibra, Nairobi County. Jokanyo e sekta mar